mano nyako Ramogi kuom medo yiero Ramogi TV kaka tesen makelo ni weche manyien kinde ka kinde. En thuolo mano makare mwaikore mar kelo ni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Odiochieng' ma kawuono kama bende bura ma iwinjo ma otudore gi thich oko Rigathi Gachagua manono kaka nothiche oko dhi nyime e doho ma Milimani. Wabiro kelo ni mago to gi mamoko. To mokwongo wawinjane thuond weche. Bura manono kaka nothich oko Rigathi Gachagua dhi nyime e doho ma Milimani kaka wuono ni odadho Laktar Daniel Gikonyo e wi obok mag yango tuo mar Gachagua e kinde mane od bura twak e wi thiche oko. Kuna gari ambalo lilifumaniwa na wananchi lilikuwa limebeba mizoga ya nyama ambayo walikuwa wanashuku ni ng'ombe, lakini kwa kuweza kufuatilia kwa ukaribu imepatikana kwamba ilikuwa imebeba mizoga ya punda. Obila omako ji adek gi ring punda Kibiku, Kajiado West, ka gari mane giting'o godo ring'ono bende jopiny owang'o. Arabuor around onge gimiluongo ni kar puko yugi en adier koso miriambo. Koro wadaka molil gi hika gi jowadwa chamo muya muchido. Koro medo tiye witi. Johala marabuor yuago lil mar chirni magikoni nyalo kelo tuoche kalipode yango ni thoth chirni ma Kisumu ochido. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng'. Bura manono kaka nothich oko Rigathi Gachagua dhi nyime e doho ma Milimani kaka wuono idayo dho Laktar Gikonyo e wi obok mag yango tuo Gachagua e kinde mane od bura twak e wi thicho oko mare. Kokalo kuom kinde mage, Gachagua yango ni nothiche oko e ofisi ma ok otenore kod chik kendo owinjore ochule osara kod omenda mamoko mabalang' madirom milion 80 madine okunore kuom thuolo ma dweche 35 manene apisi kaka jalup jatend piny e tam mokwongo ma jatend piny William Ruto. Wawinjane kaka burano dhi nyime e doho ma Milimani. Our submissions dated 15th February 2026. Our supplementary submissions and list of authorities dated 5th of May 2026, and our further list of authorities dated the 12th of May 2026. Very briefly, my lords, since the enactment of the 2010 Constitution 16 years ago, Parliament has only met the threshold of 2/3 majority on any bill or any motion on 2 occasions. The first of these occasions was during the passing of the BBI bill, the now defunct bill, where on the 7th of May 2021, the National Assembly approved that bill with 224 members in support and 63 voting against. And in the Senate, on the 11th of May 2021, with the bill being passed by 51 members, 11 voting against and 1 abstention. Jotend pinje kod jodito manyo yuore romo mar Africa Forward Summit oyiere mar nywako lwedo bero chal mar arita kwe e alwora mar Afrika kanyakla kod piny Ufaransa e tieko njore kod suku mag lweny kod tulo mokwako moko kuom pinje mag Afrika. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Ng'anyo mag ojende motenore kod siasa kanyakla kod chal mar uchumi e alwora mar pinje mag Afrika. Jotelo mag pinje mag Afrika manyobedo e romo mar Africa Forward Summit e boma maduong' ma Nairobi oyiere mar chomo tir midhiero mar tulo, lweny kod koko kanyakla kod achiedhnade mag chal mag arita kwe e pinje mag Afrika magikoni kelo kod onge tich ne jomatindo kod kethruok mar uchumi. For example, in Madagascar we see that when the youth lack jobs, they do not earn any income, then in order to survive, they end up engaging in illegal activities. Of course, the usual response from the authorities is law enforcement, punishment.
However, in my view, lasting solution should include also accompanying efforts such as educating the youth on how they can be more creative in job creations. Mage yangore kaluwore kod pinje mag Afrika mamoko moseyudo kwet mag siasa e kod ochumi moko ngirore. Jotelo geto chiwo sir motegno kendo tiyo kod pinje mosenya kaka France mondo nyal keto yore mag arita kwe makare. The challenges of Africa and Europe are shared challenges. We all want peace, prosperity, sovereignty. Security must no longer be an obstacle to investment on our continent. It is therefore imperative to ensure that we do this without hesitation. Indeed, the issue of insecurity is an obstacle to development in Africa, and as we also see it in Madagascar. And I believe that poverty is the main cause. Romono judito sondo yudo thuolo mongirore kuku ma ochunge weche mag arita kwe e riwruok mag piny mangima gino magikoni dhi miyo giduol e chwalo dwachgi makare weche mag arita kwe, rakruok kod uso mag fundi mag dhano, tieko njore, muko elini moko puodhi mag mudho. It is unjust, it's unfair, it is morally wrong. A global system designed without Africa and still largely operating without Africa, perpetuating century-old injustices. Romo mailo fario kod auchiel mar Africa Forward Summit uchiwo thuolo ne jotelo mondo giyiere kanyakla mar nywako tich kaka Afrika. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lit kod kuyo kwako gweng' ma Musikoma mantiere ka chung'ol bura ma Kanduyi e kaunti ma Bungoma bang' laktar mong'ere kaka Pascal Wakafura nonegi kod ji mapok oyangi. Kaluwore kod familia mare, daktari no nomonji gi jok ma ok oyangi kar sa 7 mar otieno kendo notho kanyo kata be ni onge gimoro amora manokwal kuome. Gidwaro mondo nonro malong'o tim mar yango gima dine kel monj mare kaluwore ni wuodgino ema ne en taya mar familia no. Tumeona kuwa hakika ameuawa na aliingia kwa boma yake vizuri, akapaka gari, akuzima na akafunga gate, akarudi kufunga gate, anajifungulia na kufunga. Sasa wakati alipatifunga gate na kuja sasa ndiye aingie kwa nyumba, ndipo sasa akakutana na majambazi. Tunashuku walikuwa tu kwa boma, walikuwa wamemtime. Kwa maana hata after kuuawa, kustruggle nao, hakuna kitu yenye wamechukua. Penye dadangu mkubwa amesema it was around 1 AM tukapata hizo masimu. Kukuja tukapata ndugu yetu amelala hapo chini na amekufa. So sisi kitu yenye inatushangaza, kitu ya kwanza gari ilikuwa on, venye alikuwa amepark, alafu geti ilikuwa imefungwa. Kumaanisha alipark gari yake, akaenda akafunga gate, then watu wakamwattack. Police post na mahali hapa kitendo kimetendeka ni karibu sana. Japo kuwa nasikitika hatuna hata gari la kuweza hata kuleta maofficers on the ground, na timu yenye iko hapa kwa police post ni maaskari wachache sana. Kwa hivyo I'm urging the government to even upgrade the police post to be full-fledged police station so that we can also have a vehicle na hata to enhance mambo ya patrol in this area. Jatend joten migepe Musalia Mudavadi opoyo nyasi malo rayanga romo manokelo kanyakla joten pinje mopogore opogore, romo mar Africa Forward Summit mabende no yuore gi jatend piny Ufaransa Emmanuel Macron kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyasi maloro romo makamano, Mudavadi oyango ni ochiwo thuolo mar piny Kenya manyiso chia mare e yore mopogore opogore, ka jogo man kod talanta bende noyudo thuolo mar nyiso mich magin godo e piny mangima. Nyasi no bende nochiwo thuolo ne rowere mapachoka manyiso lony margi e yore mopogore ke kinde ma piny Kenya noyudo thuolo manyiso piny mangima kit Afrika ma jo Afrika dwaro.
Africa has also... Ringre ji ariyo oyudi kendo gol kowuok e odorofa moro mar gorofa 8 manoruombore piny gwenge ma Ole Nairi, Kajiado North, makoro keto kwan mar ringre moseyudi nyaka 3 e kinde machielo mar manyo ringre mamoko odonjo odiechienge mar 5 kawuono. Chenro mar manyo ringre mar jal machielo mandache pod ok oyangi pod dhi mbele. Jalupo gai mar obila e bad migawo mochune midhiero masiek apoya Duncan Ochieng oyango ni kweth oganda matayo chenro mar reso ngima ogo tach kanyo mar manyo ng'at machielo ma pod omok e odno kendo gin kod geno mar gole kaluwore gi tich mar menyo madhi nyime. As a team, we have been on the ground since this building came down. We did recover one body on Sunday, and today we have managed to recover 2 more bodies. So in total, we have recovered 3 bodies from the debris. What I would want to tell members of the public is that the exercise is still ongoing. We have information that there's still some more bodies, maybe 1 or 2, and by the end of the day, we'll be able to inform you on the progress that we shall have made. Shukuru Mungu pia kwa sababu kumekuwa na dalili ya mvua tangu hiyo siku na leo imeweza kutupatia break kidogo, so at least shughuli iendelee, na tuna hope that the remaining body yenye imebaki itaweza kukua imepatikana kwa muda mfupi. Uokoaji bado unaendelea. Bang' od bura ma kaunti ma Siaya puodho welo mar moko kuom jotend migepe e lemo mane odong' thuolo, tok orak mar jogo manomako lemogo rumo, chenro mar sidho jotend migepe manyien, apisas e migepe mopogore opogore, kaachiel gi jokanyo e bod mochung'ne ndiko jotije e kauntino dhi nyime, kendo chenrono otelie kod gavana James Orengo. Kara kamano od burano otamore walo nyinge 2 magin Grace Agola mancha nowal ne lemo mar jatend migawo mar somo kod George Nying'iro manowal ne lemo mar migawo mar omenda. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Steve Biko mantiere alworano e yor simo mondo mi onyiswa ni to chal nade. Steve, kinyalo winja tinyalo ketowa e ler gima dhi nyime sani. Erokamano ahinya Milton, winji achiel kachiel ka owuok e log tich mar kaunti ma Siaya, kama chenro mar sidha kata tamo muma mar jotend migepe manyocha owal kod gavana ma Siaya kendo nopuodhe kod assembly ma Siaya dhi e nyime odiechieng' ma kawuono ni eri. Kama biro tok ka od bura mar kaunti ma Siaya norem walo nyinge mar norem walo jotend migepe 2 ka jotend migepe 2 go eko ma bende nowal kod gavana ma Siaya manoko puodhi kod assembly ma Siaya en Grace Agola, mana kaka isewachno ero manowal e migawo mar weche mag somo, kaachiel kod machielo ma en George Nying'iro ma bende nowal e migawo noero mar omenda. Jotend migepe 2 go eko kata kamano nyingegi ne ok opuodhi kod od bura mar kaunti ma Siaya, kama go eko ma bende nopuodhi ma ochamo muma odiechieng' ma kawuono oting'o kanyo ero Christine Oyu ma koro okawo migawo noero mar ohala. Ng'at machielo en Nicholas Kutochogo ma odonjo e migawo noero mar weche tuke, ka wan kod Eric Odawa mokawo migawo mar apida, Willis Okot ni e migawo mar pur, weche mar pur, pith kod chiemo, ka Joseph Rading odonjo e migawo noero mar governance, e kinde ma Neto Adola to okawo migawo noero mar law. Koro mano ero gin jotend migepe ma ochamo muma odiechieng' ma kawuono e laro mar apise mar gavana ma Siaya, ka bende kinde no ero ne nitie bende apisas madito e migepe mopogore opogore, kaachiel kod jogo eko magin jokanyo mar board mandiko jotije kaunti ma Siaya ma bende chamo muma odiechieng' ma kawuono. Ka moko kuom apisas mag migepe mochamo muma kawuono oting'o
Walter Okelo modonje migao noero ka chief officer mar governance, wan kod Jared Abayo ma okawo migao noero kata apisa e migao mar alwora, wan kod Joseph Mboha ma odonje migao noero mar weche mag law kaka apisa, kaachiel kod Wilfred Nyagudi ma odonje migao noero mar weche mag tourism. Koro Milton, maeri biro e kinde ma bende odong' mana thuolo manok kende to dhano donjo e yiero ma higa manyien. Kamano ero nyiso ni jotend migepe manyocha otiyo e higni 3 mokwongo ma bende odak gi norumo giko mar dwe mar 2 higa ni eri, oweyo thuolo manok kende ne jogo eko modong' sani mondo mi gichwal keyo, mondo mi gichop chenro mar kata lek mane gavana ma Siaya James Orengo ne godo e manifesto mare miluongo ni nyalore. Ka bende inyalo paro kanyo ero ni kar higa mar 2024 gavana ma Siaya nosidho ayanga chenro ma en godo ne county ni eri miluongo ni plan mar higni 5. Koro gisani eri mana mapiyo piyo watwak eri kod jalno ero mowal e migao mar governance kaka chief officer mar governance Walter Okelo mondo mi opiuno mana machuok to e wi chenro ni eri kaachiel kod lek ma gin godo e kinde ma koro thuolo to dong' machuok machiegni. Erokamano. Luongo ni Walter Okelo, ne wan jomo wal kawuono kaka chief officer e migao mar governance administration. Mokwongo dok erokamano ne governor marwa, Governor James Orengo kuom bedo kodwa gi confidence mondo miwa thuolo mar dhi mbele gi tich e migao ma wantiere ni. Mar ariyo bende adwa ni achiw puoch gi pak ne jogo duto ma gin jo Siaya, sons and daughters of Siaya, ma bende omi thuolo mondo omak migepe mopogore opogore. Kawuono as we speak, one 3.5 years nyaka ne waa e yiero, wadong' about 1.5 to the next end of this term. So it is a critical moment en thuolo ma nyaka wang'e ni wawuok kanye. And kene winjo kata mana speech mar governor or reflect on okang' mwasegoyo, weche mag pur, weche mag thieth, weche mag ndara, to pod nitie kiwango maduong' modong'. Koro wabiro e tich sama pod nitie tich maduong' kabisa. Expectations ma jopiny nigo, nitie promises manobedo made kane gin campaign, gibedo captured e nyalore manifesto kanyo, nitie mosetimre to pod nitie modong'. Koro wan wabiro sani ka wan gi chir gi teko ni thuolo momiwa ni wadhi tiyogo makare mondo jopiny one ber mar devolution kaka nokete katiba, kaka nosingnegi e nyalore manifesto, to gibende gi expectation ma gintiere. Erokamano ina Walter. Koro mana mapiyo piyo Milton, mana kapok watieko, wan ka eri kod bende apisa mowal e migao noero mar weche mag tourism kaachiel kod weche mag tuke ma iluongo ni Wilfred Nyagudi. Koro mana mapiyo imbele ote mari e kinde ni makoro donji apisi kawuono en mane? Erokamano ahinya, iluonga ni Wilfred Nyagudi Ouma, donjo e portfolio mar tourism, sports and culture, kendo koro wago erokamano ahinya ni jopiny gi jo Siaya kuom geno ma gin go kodwa mondo watinegi. Wasingo ni wabotiyo matek, wabotiyo negi. Siaya nyaka ng'e ni Siaya kama ji mang'eny oa. Koro wago erokamano ne gavana gi county assembly to gi jo Siaya mondo wabimedo tiyo maber mondo sirikal nyalre nyalre kaka nyalre. Koro weche mag tourism eki en ang'o modhi kelo manyien mondo mi jo Siaya oyud lokruok e sekta mar tourism eri? E tourism gimikele manyien onge. Siaya nigi resources, both human resources, wan gi kuonde limbe mang'eny. Ok wadhi omo kuonde limbe Mombasa kwa kelo Siaya. Siaya nigi gik maber monego ji timo, ji obi one. Koro magi wadwa keto, wadwa uso gi maber mondo ji obi onegi kendo wabed gi jolimbe mapiyo. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro mana kamano Milton, mano e kaka chenro chalo ka chenro mar sida kata chamo muma mar jotend migepe kaachiel kod chief officers kaachiel kod bende jotije mag board, jogo eko jokanyo mag board mandiko jotije kaunti ma Siaya notele kod governor ma Siaya James Orengo, ma bende e kinde no ero governor kaachiel kod speaker ojiwo mana jogo eko modonjo lemo gi eki mondo mi one ni gibedo machiegni gi jopiny mondo jopiny one services mag tend county timonegi e kor gwenge. Ka ok kamano aduoki achiel kachiel kopo ni in gi penjo Milton. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya kanonyisowa chenro mar chamo muma kata mar singo jogo eko ma bende oyier e lemo mar tend migepe. Wadhi e yueyo nyakwa Ramogi, bang' thuolo machuok wadhi duogo gi mathoth.
ochalo chiro. Igoe nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakoro Mgajuang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Kawa timo puja, wabiro timo lamo mar Sanju Giniti, kendo wabiro lamo ne nyathi ma gin gidhi nyuolo, to mondo pari bendo bed gi kwe. Chuod dalani, an koro sani asekete ilweta, kendo koro en obro timo gimoro amora ma an awuon kaya wachon. Jaloka paka skiza tune mari di *860*417#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo, achije mokadeko maki gobila mawuok e tesendo bila maki Bikwe Kajiado West ka lori mane giting'o godo ring'o mar michich godo ni mar punda bende notiyo mach gi jopiny manene gi ich wang' mokalo e gweng' ma Kimuka. Kaluwore kod apisa mag pith, achije go eko nomaki gi ring'o mawachore ni mar punde moingo 20, kata kamano ne gionge go bok mopuodho gi ting'o ring'o makamago. Jochung' kendo joket ne ratich punde okwayo oganda mondo bed motang' e sama ging'iewo ring'o kendo gine ni ring'o mopuodhi kendo mowinjore gi ngima dhano ema ging'iewo. Ma biro mana ndalo manok kende bang' hingo odiechieng' punde e piny mangima ka yeng'o mag magendo mar punde to medo landore e thurka. Zoga nyama ambayo walikuwa wanashuku ni ng'ombe, lakini kwa kuweza kufuatilia kwa ukaribu imepatikana ya kwamba ilikuwa imebeba mizoga ya punda karibu mizoga 20. Kwa hivyo tuko hapa kuweza kufuatilia hiyo kesi, na sisi tunawahamasisha wananchi wazidi kuwa vigilant so that ya kwamba tusiweze kuzidi kuwapoteza punda katika vijijini mwetu, na hata wakuwe wakipeana information kwa law enforcement agencies ndio waweze ku-intercept such cases, ndio tusiweze kuwapoteza punda wetu ambao ni wana umuhimu katika jamii yetu. Sisi kama veterinary department tunasema hiyo nyama ilipatikana haikuwa na license, au watu hawakuwa na license ya kubeba hiyo nyama, na kwa sheria lazima mtu akibeba nyama akuwe na license ya kubeba hiyo nyama. So imekuwa shida kubwa sana kwa hii area ya Kimuka, Ewaso, watu wanaiba wanyama usiku, hatujui wanachinja wapi, wanaweza kuwa wanachinja kwa kichaka, wanasafirisha nyama ambayo mahali haikujulikani. So tunaomba tu serikali ichukue hatua, tushike hao watu, tujaribu kukab hiyo mens kwa sababu inasumbua wenyeji kabisa. Komiti mar od bura dhi nyime gi kolo i budget par jot ma jatend piny ma ikoni keto ne omenda ma gi nyalo tiyo godo e hik omenda mabiro. Chris Owino nitiere e od bura kendo wabro dhi nyime, wabro tudore gi Chris Owino seche mabiro go eko mondo mi omiwa ler e wi chenro makamano.
ka osebedo moikore. Ka wadhi nyime ni jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumo sundo kuku mar duond burano mondo oket e ler weche mag telo e kaunti no kendo tieko rogruok ma osebedo e tend duond burano ahinya te kaunti ma Kisumo. Kanolose wachno, josiasa Jane Satela wacho ni jodito kod josiasa mag ODM owinjore sani ket maino e ndiko jokanyo e duond burano ma ok larore e thuolo mag telo, kotielo ni mane yo mabiro konyo ODM yudo gik ma gidwaro e telo mabiro. Nowacho magi e kinde mane otelo ni nyasi ma chiwo sir ne girube mag rowere kod joma mine e sub-kaunti ma Nyakach kaka yor bero ngimagi e yor ohala kod siro somb nyithindo. To wadwa ni chama koro kelnwa dongruok, ok wadok ringo e ndara. Wawacho ni ng'wech e ndara ne wasetimo moromo ka baba otelonwa, to sani wadwa ni ng'wech mane waseringono mondo okelnwa konyruok. Akwayo party mondo otim gik moko adek. Mokwongo mondo okel puonj makende ne jopiny, mondo jopiny ong'e gimomiyo watimo kaka party, watimo gik mwatimo. Iluongo ni civic education. Mar ariyo, akwayo party mondo omiwa gimiluongo ni ranyisi kata communication ni to telo mag grassroots chalo nade sana e Kisumu County. Wakwayo party mondo tim mobilization mar kura, waket resources mondo wamed jowa manyalo ndiko kura ondik kura, mondo wabed gi go kura mang'eny momedore gata malo 100 kata 50. Duond bura mar DAP-K oyango ni sani koro giikore mar yaro badgi e konde duto mag Kenya kendo ikore ne golo jachung' malaro kom tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Magi ne gilero e kinde mane gitimo yiero mar jotelo e kaunti mar Trans Nzoia kotelnegi kod jakom mar chamano e kaunti mar Trans Nzoia mane jaod bura mar Cherang'ani Patrick Simiyu. Nokoni DAP-K medo mana tego mbii mare e kor gwenge ka gikoni chamano dhi bedo kod duol e imbo mar Kenya kod aluora mage. Sisi tunaomba umoja wetu, especially jamii yetu wa Western, tuungane sisi wote kupitia kwa chama cha DAP Kenya, na tunakaribisha viongozi wote, hata wale wanapigwa mateke kwa vyama zingine, tunawakaribisha nyumbani. Hiki ndio chama chenu. Alafu tukiondoka kutafuta uongozi, tutatembea Kenya mzima tukiwa na nyumba yetu ya DAP. Na kama vile mnajua sasa, upande wa region ya Western na Kenya na kila mahali, chama cha DAP tumeshika chini, tumeshika mashinani, na tuna imani ya kwamba hata sisi tunaenda kutoa ndume ya kwenda kwa debe, kwenda kwa meza kule juu kutafuta upresident wa Kenya. Ama namna gani? Si tuko tayari? Tuko tayari? DAP Johala marabure kaunti ma Kisumo yuago lel ma chirono magikoni nyalo kelo tuoche kalipode yango ni thoth chirni ma Kisumo ochido mokalo. Giywak ni kata bed ni gichulo osuru, telo mar kaunti no osejwang'ogi kendo ler malong'o ok tim. Kopogore kod keto ngimagi kama rach, bende giwacho no halo dok piny kaluwore gi chido ma chirono kendo koro giyudo lal. Sani koro gikwayo kony mapiyo ma jiwo ler e alworano mar Rabuor, tok Rabuor kende, ka giwacho ni chirni duto ma Kisumo owinjore oketi e ler. Alok alot to napodho nikech chiro onge Rabuor. Ji odar te ma ji odhi e dho ndara nikech Rabuor onge chiro. Rabuor ka onge ndara manyalo kelo ohala mamiyo geche nyalo biro kata ohala nyalo timore e chiro. Jojuok ma wan ge chiro gikawo tax to benefit mwayudo kuom tax wago onge. Awacho kaka johala, Pampa thingowa always thingowa Rabuor around onge gimiluongo ni kar puko yugi. En adier koso miriambo. Ka koth ochwe to koro kalre. Kata kubi pethe jajuok to kibiro miyuagri kata nin gi siling 30 omako lawa ma siling 900 jowadwa wakawuono kwadhi juogo kochakre sani kaponi anyang' nyong'o ok nyal winjo wa gavana nikech wang'e no dhi owenwa koseloso Rabuor nikech chirni moko gi olos chiro kar takataka iyudo kamoro amora nguruwe wuotho kamoro amora to ok ywe chiro iyudo ka chieth mag nguruwe opong'o borax koro wadak kamolil nyiso ni chiro ni ojwang' gima adwa wacho kawuono ka ok aluor ni waoro report ne Nyong'o. Waseluongo Bili, wasewuoyo gi Jared Okelo,
wasewuoyo nyaka gadhiambo. Koro wang'iso Nyong'o kawuono kapok odhi dala ni ka dipo ni chiro ni ok nyal losie gimoro mondo mi wayud kama ikete taka kaka ne giwacho no, nikech jogi noseluongowa mwadhi nyaka ole kaunti ma wawuoyo kodgi ma gimiyowa dei mane gimiyowa miriambo ni e iye ma wadok chien kendo watimo gik ma gidwaro. Wamiyogi 21 days ma ka ok ginyal timonwa gik mwadwaro ni gitimnwa chiro. Derepe mosebedo ka riembo loche madhi wuodhe maboyo kowuok e kaunti ma Mombasa nyaka pinje mamoko ma oko koro dwaro mondo mi pinje mag Afrika ma ugwe orid negi arita to moloyo e piny Sudan ma milambo. Ka giloso e kaunti ma Mombasa, giseyo okang' mane omak godo achiel kuom derepe magi ma bende en jakomgi e tong' ma Uganda gi South Sudan e gwenge mong'ere kaka Nimle. Kaluwore gi derepe go, Sudi ma bende ne owe odiochieng' manyoro nomaki wirani nokoso keto koke e ogirmiti moro maniketo e tong'. Wamejaribu lakini ni mambo ya government to government. So tunaomba serikali iingilie kati hii maneno. Wanafaka kugoma mpaka wakati wataka ashiria watu, sababu wana hatia yote. Tumekaa hapa siku mbili. Tafadhali tunaomba kusaidiwa hapa kwa boda, tunatesekea hapa sana. Tunataka kusaidiwa, boda zikuwa na security enough, tukiwa na safety mzuri pale tunatembea, ndio tuweze kutafuta unga mzuri. Kaunti jamu imekuwa mingi kuanzia 6. Hata tuwezi fanya kazi, tunashinda kufanya kazi hapa ya maana sana. Unaweza tukia ukipita hivi na pikipiki imekugonga nini, trailer ma truck ziko hapo kuanzia saa 12. Hao tunashindwa ni nini naendelea. Tunajaribu kuangalia vile tunafanya kazi imekuwa ngumu. Ukivuka kidogo nasikia pikipiki imekuja. Hapa matatu saizi haiwezi simama. Eweche mamoko ni jodak ma Mikundini witho juhudi kod salama e kachung'od bura ma Lamu West ng'ur ni liech osebedo ka rocho tijegi e kinde ka kinde ka giyudo lal e cham ma liech osebedo ka ketho. Kaluwore kod jodak ma Mikunduni, gikoni e somo bende osebedo ka rochore e skul primar ma Mikinduni ka nyithindo kod jonyuol ni kod luoro mar ngimagi. Giwacho ni sirikal onego gol liech ma kamago e gwenge mapiyo kaka nyalore kendo bende ochiw arita. Na kutoka mwaka jana mwezi wa 10 tukaona kwamba labda kuna kiangazi, hawa ndovu watashughulikiwa na wahusika warudi kule ambako wanafaa kuishi. Hata watoto wanastuka, hawarali, kila siku mnasikia milio ya risasi. Sisi huku hatulali, tunalala nje. Jamani, tutafanya nini? Mtuondolee hivi ndovu. Wale ndovu wanatoka hapa saa 12 ya asubuhi, wanaingia saa 11 ya jioni. So wale watoto kuingia shuleni ni kwa kuhesabiwa tu. Hatutaki kujaza form za compensation kwa sababu hatujui hata itakuja lini ama haitakuja, lakini ombi letu ni wanyama watolewe katikati yetu. Buga za wanyama haziko hapa. Buga za wanyama ziko kule Savo na kwingine. Na katika buga ya wanyama kuna ua inawekwa. Na kama kuna mahali wametokea, basi ni kazi yao kuhakikisha kuwa kitu wa kwanza hawa wanyama wasije wakaua wanadamu hapa. Kaunti ma Machakos kod Nairobi paro nitiere ni joma osechano e yor maling'ling' mar mayo gi lowo kod kuonde alam. Jotelogo dhi nyime kod wacho ni giol gi neno timbego ka gimedo ni ok ne giling' ka gichung' kod jowetegi moseol koyo kuomgi. Kotelnegi kod Bishop Gabriel Kang'ethe, jotelogo ekokwedo malich mokalo tim manyo timore machiegni ka nyawangi Hana Ng'ang'a osebedo ka yudo koyo ni mondo odar e od lamo mare ma Embakasi ka jonjore nomuko kuondege mag lamo. Na tumekuwa hapa more than 22 years or 23, na tumekuwa hapa tukihubiri na tumefikia mioyo mingi like more than 1,000, lakini kwa wakati huu tumekuwa tunakuwa threatened na hawa rad grabbers, na wamekuwa kisubua, wamekuwa kitubomolea, lakini yenye imesubua moyo sana ni yenye imefanyika juzi Wednesday asubuhi kitu 2 AM
na nikawa nimepigiwa simu na mmoja mwenye anakaa hapa, na nikaweza kuja na nikakuta wameng'oa gate ya kanisa. Sasa hapa hata kuko wazi. Hao watu wamesumbua huyu bishop, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na ndiposa tunataka tuseme hili jambo sio nzuri. Na kama mwili wa Kristo tumesema ya kwamba enough is enough. Hatutaruhusu haya maneno yaendelee hivi, na yule mtu ako behind hii maneno, tafadhali mahali pale huko, tunataka usikie hii sauti. Leo tumekukanya, na tafadhali muachane na hii kanisa. Kuna documents ambazo zinaonyesha ya kwamba alipata hii shamba kihalali, na kama sio kihalali kuna sheria ambayo hufanya kazi, na basi sheria ifuatwe. Lakini sio kwamba kuna watu wanatafutwa watumie sheria vibaya, waanze kuleta uoga, kuthreaten. Hiyo hatuwezi simama nalo kamwe. Jonyuol e kaunti ma Busia koridwaro mondo kaw ting' mabiro kod midhiero e kind nyithindgi kamoting'o mako yemo iu, gamo kute mag ayaki, kaachiel gi rocho ratiro margi e yore mag bembo. Jopuonjre machon mag sikund secondary ma nyiri ma St. Cecilia Nangina kotelnegi kod jatend migawo ma jotich e kaunti ma Busia Pamela Wuor ni kod luoro ni nitiere nyithindo ma nyiri mani kama rach mar gamo yemo iu poni ok ojiwgi malong'o. Ka giloso e skundno e kinde ijiwo nyithindo ma nyirigo, gilero ni koso bedo kod taulo mag ria en achiel kuom midhiero madito mamedo kwan nyiri magamo yemo iu. Triple threat ya kwanza ikiwa ni masuala ya HIV, ya pili ikiwa dhulma za kijamii ama za kijinsia. Kuna swala la HIV, alafu pia kuna swala la mimba za mapema ama kuoleka kwa mapema. Hayo ndio masuala tulikuwa tunataja kwa sana, lakini yote tisa tumwambia ni nidhamu. Nidhamu ndio itatuwezesha kuweza kuepuka na haya masuala ambayo yanaitwa triple threat. Sisi kile tunaleta ni kuleta bridge kati ya hali zetu zote za backgrounds ambazo tunatoka kwazo, kuhakikisha kwamba usawa unauwekelewa maanani na kwamba wanafunzi wote wanajisikia wako sawa kuwa katika Nangina High School. Kuja kwetu hapa ni kuweza kuwatia motisha wanafunzi wa shule hii na kuwaelimisha kwamba chochote kinawezekana ukiwa katika hali yoyote. Ukiwa unatoka nyumbani kuna masuala tofauti, ukija shuleni bado unaweza kuangalia na kuweka bidii kubadilisha maisha yako. To the alumni, we take anything you give us, any piece of advice you give us, and if you can even be able to enable your sisters stay in school by just donating such said items to them, it will go a long way in curbing the problems of pregnancies that we experience especially in Busia County. Sirikal wacho ni gisechako kete tim paro mar bero thieth mar oganda kokalo kuom manyo yo manyamrerwa chopo gode kuonde moganda nitie. Koloso e romo manoriwo jokanyo mag sekta no, jagoro mar migawo mar thieth Mary Mudhoni oyango ni yore mag wuoth mayot kaka tiyo kod ndigni miyo nyamrerwago yudo yo mayot mar chopo kamidwarogie. Nyamrerwago to koni nyalo margi mar chopo kuonde moganda dwaro yude thieth nyalo bedo matek kaluwore gi bugni ma osebedo ka nitiere e apaya ma gitiyo godo. Stories of atheism and motivation from our CHPs in an effort to serve their communities, which are coupled with the realities of walking long distances, crossing difficult terrain, while carrying their working tools. These stories remind us that our policies can only be successful when the person delivering care is impacted by them positively. There's over 3.1 billion people that are living in mobility poverty. That means they live long distances without access to healthcare, education, economic opportunities. Primarily, they're walking to try to reach these areas, but having to walk 10, 15 kilometers just to get to a health clinic. So our vision is that bicycles can mobilize people so they can access these things. Mimi sikuwa nimejifundisha baiskeli nikiwa mdogo, nimejifundisha baiskeli nikiwa tu mtu mzima. Mwaka wa 2006. 2006 ndio nilijifundisha baiskeli. Nikija kupewa na Buffalo nilikuwa tayari nimeanza kujua kuendesha.
kwa sababu ya changamoto za mahali tunaishi. Duol marito bunge pachoka ogolo siem maber ne jodak Maloita e kaunti ma Narok ewi rito yien bungu to giuso lo aoyaye. Kanolose magawa moro e boma ma Narok bang' tieko bura mar odiechieng' achiel, ne gijiwo jodak modak machiegni gi bungego mondo oti gi yore manyasani e pidho yiende mondo mi gichop lek mar sirikal mar pidho yiende bilion 1.5 kachopi 2030. Eramatie Lenguluponi, the forest of Naiminengio, the 33,000 acres, hectares conservation area have been secured through community traditional practices, norms, lifestyle that have protected the forest, maintaining its intactness. And the other thing is to find alternative ways on the people around the forest, on their livelihood, so that they may not destroy the forest. As a county government, we are putting measures in place also. Currently, we have legislation that we are running through the county assembly towards conservation efforts, not just in Naiminengio Loita ecosystem, but also in the conservancies, wildlife conservancies in the Mara. We have the Wildlife Conservancies Bill, which is in the Assembly. It's in the third reading. And soon we are looking forward to approval by the Assembly so that it creates a legal framework for the county to contribute financially and through other ways towards conservation efforts as this one in Naiminengio Forest. Kawuono e chenro mar ng'e gwengewa warango gweng' ma Nyahera e kaunti ma Kisumo. Watudre gi Millicent Adhiambo mondo mi walipot ewi Nyahera. Nyakwara mogi ajuang' mana kaka nasingonu machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapaplo mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ka owuok e gweng' ma Kajulu obiro piyo e gweng' ma ong'ere ni Nyahera kata Kisumu Nyahera mayudore e sub county ma Kisumu West. Ka iselimo kata isewinjo gweng' ma iluongo ni Nyahera, ang'o mabiro e pachi madipar ni nomiyo ochak gweng'ni ni Nyahera? Ka wachako Nyakwara mogi, watwaga nena achiel kachiel kod jodak ma gweng'ni. Ginyiswa ni to ginto ang'o momiyo giparo ni ne ochak gweng'gi ni Nyahera. Kana donjo ka to gimomiyo nochak gweng'ni ni Nyahera, ji noherore emomiyo nochake ni Nyahera. Ng'wani nochak Nyahera nikech en kama ji noherore. Gweng' ochak Nyahera ke Nyahera ng'apo ng'ere modongore. Nyahera en kuma fertile. To ji nobire kuma ne Kristo chakore. Nyahera kaendi ji noherore. Nochake Nyahera nikech Nyahera en kama ji noherore chon. Ji noherore kabisa, koro en omiyo nochake ni Nyahera. Nyakwara mogi, bang' winjo moko kuom paro ma jopiny oselieko kotenore kod gima giparo mane omiyo ochak gweng'ni ni Nyahera, we koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach ewi gima nomiyo ochak gweng'ni ni Nyahera kendo kaka ne ochakore. Chon kama wantie makulu Nyahera ni dhor Kalenjin miluongo ni Nyang'ori ema nodaga kae. Koro bang'e jomiluongo jo Nyahera jokorando gi nodak mwalo tie nam. Musoma giri Kristian girete emane gide kane jolang'ogo. Koro jo Kajulu noriwore gi jo Kisumo mo okedo gi jolang'o moriembo kae. Moriembo gi magi ng'ado ndara gi dok kocha. Koro jo Kajulu emane odak kae. Koro kane ji ni piny mwalo kucho to jatendo ma iluongo ni Ogada wudo tiende. Ne en ng'at mane ne ochalo chief to ne en ng'ama neno gik mabiro mbele. Koro nowacho ni ji ni kae piny ka biro pong'. Dwane mondo wakedi gi joka malo kucho wariemb gi jomoko da odhi malo. Koro lweny nochako ni kedo gi gore to gigine. Koro joka Juli wacho ni nodhi Asembo kajuoga miluongo na Ndang'o mondo mi gibilogo jo Kisumu. Koro Ndang'o ka nowuok Asembo biro gibilo to bende Ogada no confuse modonjo mana obuoro mana kogada winjo. Kose buoro kogada to chon ni miyo ng'ato
ni mi pi luokori, imi chiemo. Kuka nosemiye to koro oket kongo seke jodongo gineno madho. Mapani gino donjo ne andang'o ni maber. Koro penjo kaka ne kaka ogada ma ruodh Kisumo ni kare kumanyo kinyadhiye ni kinyo kana dhi kinyadoga thuru Asembo to ne dhi kanye. To wacho gi na aol sani okanyal gi. Aol wanindi kinyo uluongo ne jodongo moko auchiel kama apimnu wach. Koro kinyo chiew to miye nyuko madho to uluongo jodongo. Ogada ma luongo jodongo gi. Koro luongo gi. Koro pimo ne ginan joka Julu no luonga ni mondo akelne gi bilo gi logo jo Kisumo. To koro waseriwo lwedo kodu okanya timo gima inyu. Koro adok thuru. Ni to jodongo peto kimiwa bilo na wagina. Walogigo. Bilo ni no losnegi no ken maru. Koro okanyal miyo. Koro kudwaro maru tadhi losonu. Tan koni boro kanya timo okanya duogo. Manyura ne rawera moro ma jachir mutegno mondo adhigo odhi okawo bilo timang'o oduogo. Koro jodongo nowuoyo gi pimo. Koro ogada ne kawo wadgi biluongo no Fweny yudo tiende ema nodhi gi andang'o nyaka Asembo. Koro wacho kane gichopo to nokete dere moninde to dero ne nigi thuonde iye kanyo madongo dongo gagulu moro e dire. Koro kone ni ndanda kanyo ja Kisumo gibi kai nomi dwaro ng'a jachir. Koro nindo kanyo ka gwen kok cha to andang'o biro. Ja Kisumo nindo eromiya agulu no ero. Tuting'o agulu no to omiye ni kare idhi. Koro agulu ne ema ne gi yath gi bilo. Mopimo ne ni idhi kama idhi pidhi agulu no pimo ne. Koro kane imiye yadhni andang'o no koni ja Kisumo lopni to udhi udo. To in to kari dhi lal. Kari ne lal. Koro biro monyiso jodongo gi ni anto giwacho ni lot wadhi yudo to anto kara dhi lal. To wacho ni kata kolal to kuyudo lopno yawa to uluonge ne nyar hera. Nyuge nyar hera. Kamane aka nying. Koro kane oluong kanyo ni nyar hera to wasungu kano biro negi a Uganda. To negi biro gi nam. Negi biro gi yorno ka gichopo piny kanyo to gineno gode mabeyo kabisa magido gipenjo ni to koche luongo nang'o? Iluongo ni Nyahera. Iluongo ni Nyahera. So onge ng'ano ng'e ni kae en tok gode go somewhere. Koro ka wazungu nobiro ne gidwa gero kambi. Koro ne tika mane gidwa gero kama gigi nene. Kama kata holderi gibire. Koro ne ging'iyo giwuotho gi jodongo. Mane ging'iyo kama koro Chiefs Camp nitieno. To kanyo bende manopidhe bende ogada cha. Koro jodongi ne miyogi kanyo mondo gigere kambi kata ka bilo no lal kodgi to timang'o olal kodgi. Koro ne en gi view maber mar nam giri and all that. Koro kane gigero kambi no kanyo, koro kanyo mane gichako ni Nyahera. To Nyahera koro wacho ni tok got donge anywhere from Sinyolo nyaka Kibos giluongo ne nyaka chen tok gode. Lakini koro ka wazungu nobiro, koro wazungu manomiyo nying no kae ni Nyahera. Nyakwaramogi, gweng' ma Nyahera humbe landore kod weche kata timbe mage. Nyara ka wani achiel emomiyo ng'ewa kamano. Wahero rwako welo. Goro ji mang'eny kamoting'o Uko Seda, Olilo Meya, Ogendo. Koro en kama ogolo thuondi madongo ahinya. Koro kaka mogolo nyaka jothumbe madongo, wan gi Jack Nyadundo, wan gi Tony Nyadundo. Tayo buchakre Nyara ka. Kodhi e gwenge moko kaka Lego gini odhi Yoseme gi Moroni Bathega. Nyahera ong'ere sana kuom somo. To bende Nyahera osenyuolo dongruoge ma jogweng' nyalo kwano. Gik mosemedore e Nyahera ka sana en korka pur. Osiptal bende wan godo lakini osiptal tok ber ahinya. Osiptandwa ni osedok chien ka ng'ato dhi to yath onge. Koro ng'eny ji dhi mana e private kata dispensary. Koro nying mano medo lande ahinya en Uko Seda manong'ere. Ne en ng'ama osomo ahinya kendo en mokelo lam muneno ni. Kata stima ne en mokelo Nyahera kae. Be momiyo niluonge no Uko Taya. En mokelo nwa taya molil e Nyahera kae. Kodhi e gwenge mamoko. Ma lam nitie. Stima nitie obiro maber.
but ogiber ahinya ki insecurity ema gima inyo dalaka kwerewa machon notho to kaka ne tho to lopege nokaw kamano mobedo ni koro sani ko onge dongruok man nyako jok monego loso gigo eko onge sani ndara wan godo ma Dr. Roberto Uke mano payo sani koro idwani upoge en kama duong' idwani mondo oket chief ariyo ka nera ka actually stimu chopo ka 1979 P1 go pigni noger 1967 is there school milu wono gadani there's one of the oldest schools in Nyanza embe en kanyo en gi secondary version of it one go bede much later no biro one gi dago team dago kore secondary school one Galara Girls Bar Union to kata obedo ni jodak manyahera kwano dongruoge achiel ariyo adek rem mage ma pod gin go magigombo ni ka okele alwora ni manyahera to nyahera nyalo dongore mamit ni chal kod gwenge mamoko rem ma wan godo mondo gilosnwa nderni manyalo chopo nyithindo nyalo chopo wangsa kata ka ng'ato tuo tinyalo konye mapiyo mondo mi ochopo hospital mar ariyo arita onge e gweng'wa ka kuose bedo mang'eny waonge garita mano bende ne wakwa sirikal mondo mi okonywa gima monowa dongore en jotendwa gi gidagi mako bad joma moko mondo mi bende otingre malo kaka gin insecurity rach nyara ka so much to jotendwa mabe watemo loso gago ogitem mondo gikonywa mondo wa los insecurity nitiere grube miluongo ni Kia Rambo Kia chude Kia ging'eny gidewa atiyo matek gidewa nyara nyara mangima wadwaro dongruok mangiso niya ng'ato tiyo omako mana dalane koro wadwaro ng'ato katiyo to manye jomoko bende manye nyithindo mosomo omiye tich moko mondo omake lwetgi lam do gineno kalam ni kaka chalo ne wadwani mondo med lam ka mondo yaw yoni ubed malach yotin mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo gode giko matielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa amor nikech sani kalimbe okeli e gweng' ma Kisumu Nyahera ting'e gimomiyo Nyahera nobedo Nyahera omiyo kikidhi mabor asingo ni kendo ni juma manyien waromuru kendo kuma bro kelo ni nonro mar gweng' machielo oriti masani erokamano kuom bedo kodwa nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyalunga ni Nyaboma. Mondo mi yud wer mar lerno rieny kaka sikiza tune mari di *860 *419#. Parni Ramogi TV eno jothumbe duto. Erokamano nyakwara Mogi mane mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago kowuok Ramogi TV koromo saa 10 ruoth koritowa wachak warom kendo e weche manyien ma ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng Awuor oriti masani.